Tuke mag laro simo mar gavana ma Homa Bay timore kawuono e paw tuke ma Homa Bay High School. Jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba igeno mar yore final mar tukego. James Latano ni kono kendo luwono wachno, koro watwa kachiel kod jotelo man kono mondo ginyiswa ni to chal nade. Latano kinyalo nyisowa ni to chenro mag tukego osechakore to gidhi chopo kanye, to kamoro inyalo nyisowa ni joloch geno mar yudo ang'o, bende inyalo leronwa ka jatend migawo mar tuke Ababu na Mwamba osechopo. Latano kamoro inyalo nyisowa ni to chenro osechakore, finals osechakore, to wageno mar yudo ang'o tok final no, ka bende jatend migawo mar tuke bende agombo ni mondo inyiswa kapo ni osechopo. Tuke mag Governors Cup manochakore e ward levels kendo koro sani midi margi ochopo ka wachopo committee me finals ma kawuono kaendi. En hawi maber ni Homa Bay County kawuono biro bedo gi jatend tuke moa e National Government migosi Ababu na Mwamba. Miparo ni samora mora koa sani biro chopo ka mondo ne weche tuke mosebedo kadhi nyime county ma Homa Bay. En adieri ni magi tuke mokwongo mitimo e bwo nying mar the Governors Cup e Homa Bay County, kendo chenro no manokawo timbe mang'eny koa e wards mopogore opogore. Makana wuoyo gi jatend migawo to nonyisa ni ward achiel ne nyalo golo kata timbe 36 mane goyo tuke gi makoro sani rumo kawuono. En tuke miwacho no osekonyo rawere ma konyore gi yedhe makech kendo madonje timbe manjore, moloyo to ndalo ni mane skunde nitiere e yueyo. Ma en achiel kuom yore ma gavana osetiyo godo mondo one ni ojende oyudo gima ginyalo timo ndalo rusa, kendo yo machielo minyalo yudgo talanta mibro konyo jogo mantiere adhula. Sama chalo kama ayudo thuolo mar wuoyo gi jatend migawo mar weche tuke Homa Bay County, mabro nyisowa mang'eny kuom weche kaka weche gi osedhi chakre kawuono. Erokamano. En adier ni Governors Cup mancha wachako tugo e ward levels rumo kawuono mobedo odiochieng' mogik ma finals magwa, kendo wasemor ahinya kaka jo Homa Bay nikech waneno kaka nyithindwa mantie gi talanta mopogore opogore osenyiso ni adier gintiere gi nyalo mar loso talanta gi kendo nyalo konyogi kata e ngima mabiro. Tuke gi endi osekawo thuolo mang'eny, ne wachako gi chien tarik 17 dwe mar 12 kendo kawuono koro mako odiochieng' mogik ma tuke gi gikie. Kawuono e finals ne wabiro gi teams 64 ka wakawo teams 2 kowuok e tugo ka tugo, football, netball kod volleyball. Kendo kawuono wantiere semis ma wabiro mak godo the last day. Wamor ahinya nikech nyaka ne wachak tugo waseneno discipline mang'eny kuom nyithindwa mag youth, kendo waseneno ka giduto gibiro mondo gibed kodwa, ma oseduoko chien ahinya weche mag miganga e gwenge mag Homa Bay, kendo wasepuonjore ahinya kodgi ka wanyisogi ni thuolo makamagi gin koro okenge mag ginyalo kawo en ni mondo ginya talanta mag-gi, kendo gik mamoko kaka weche mag nyithindo manyiri madhi e keny apoya nono nyalo dok chien kokalo kuom weche mag tuke makamagi. Erokamano, mano ne wan gi jatend migawo mar weche tuke. Kendo ka wan gi jakom ma bende nochung' ne weche mag tuke gi, tugo ni uchake kendo nyaka sani koro en yo mane munyalo ketego mondo chieng' moro obed gima iluongo gi dho ngere ni sustainability, nikech ma te odiochieng' mokwongo kendo ma edition mokwongo mar tuke gi. Erokamano, an iluonga ni Mheshimiwa Paul Bari, an jakom mar tuke e Assembly ma Homa Bay. Gima watemo timo kata sani kaka wabunge ma Homa Bay, watemo gima iluongo ni fact finding mondo wang'i ni tuke ni onyalo bedo e kiwango maber marom nade mondo kony nyithindwa. Kendo to mong'iyo kendo ni onyalo bedo sustainable nade at ward level ma commitment bedo e ward ka ward. Gisani wamor ahinya ka wabunge magwa own teams ka wuok e ward level nyaka sub county level sani. Gisani wawuoyo kendo waloso sports bill madhi bedo kendo dhi tayo dhi keto chik madhi tayo weche mag tuke e Homa Bay County. Wan kaka Homa Bay County Assembly one committed mondo wa support oket bills mondo support tuke madhi timre Homa Bay County sports te nyaka culture mondo nyithindwa obede makare. Erokamano, mano ne en jatelo mochung', mano ne en jakom mochung' ne weche tuke county weche tuke edition mane dhi nyime mar Governors Cup. Koa e county ma Homa Bay mesa mar tuke an James Latano. Erokamano ahinya James Latano kuom report ma jaber ma kamano. Wageno matudore